Nyakwaronga Juan kamura mura mintiere gisani kora ruaki okang marario ni machiegni ma entwake chendo maru pinyo kiny makawuono wagwan nambaka kalure gi kaka pinyo wacho mapacho kaindi osebedo katiyo kod omenda higa na chiel chakre sirikande Kenya Kwanza donje telo wach mabende negi wacho kana gichamo muma mane lap makasarani nigi biro bedo ka gitiyo kod omenda e yo makara hinya temo kungo omenda e migepe mopogore bende mano osemienjo kata oseneno nyaka gisani kaseyo bende osebedo kawuok e konde mopogore ni piny owacho mapacho kaendi ok osebedo katiyo kod omenda e yo makare ini wuon inene e yo machalo nade yoronwa ote kwa dhi nyime gi twak makama yoronwa lai magwa magote machok 36000 mbui mar Facebook YouTube bende yudowa achiel kachiel tunre koda e mbui mar Facebook iyuda @Sharon Ongao ukiny makawuono antiere kod jolonyi studio antiere gi yawuot luo matona wach ni wigi otimo jere mokwongo antiere ka gi jalony e weche mag ochumi e studio marwa e county ma Nairobi FCPA Hezbon Omolo amosi ni misawa mos jopiny misawa inya Sharon amoso nyikwa Ramogi Juan ni piny oru maber kata ru piny ber kamano yero kama na inya Nyakwaronga Juan kopogre gi FCPA Hezbon Omolo bende antiere ka gi jalony e weche mag telo achiel kachiel kuwuok e county mano ma Kisumo Chris Owala amosi ni misawa county ma Kisumo chio nade Saran mana kiwinja Chris wachie maber ero kama na inya ero kama na inya awinje yo makare kata kama Nyakwaronga Juan kod loso weche mag duol abro bedo ka tudra gi Chris e kinde thuolo manok Hezbon achake kodi piny owacho osetiyo kod omenda e yo machalo nade kalure kod in jalony weche mag ochumi aparo ni piny owacho setemo ok osebedo kinde mayot ahinya nikech higni 2-3 mokalo nyaka ne wabed gi tuo mar corona uchumi mar piny mangima osebedo kodok piny omiyo yore mag yuto kata nueng'o piny mangima osebedo ka ok ni kare to piny owacho noneno ni ka ok watimo austerity measures to wadhi bedo gi pek mbele ka omiyo budget mokwongo kane oyier ker William Ruto no wacho ni gigolo bilion 300 mondo mine gine ni to ere kaka ginyalo neno kuonde mag ng'ade budget mano ne gitemo to nokoti ahinya ka wabire budget mane osom dwe mar 6 ni en ni koro waneno ka nitiere kuonde mosekete odwok chien budget ahinya weche mag wuoth mag jotich sirkal wuoth madhi oko aparo ni e yo makende nitie kuonde ma mano osetimore maber to be nitie kuonde ma ok osetimore maber waduto wang'eyo ni gisani wan gi duol mar neno kata nono weche makelo kwe ma dialogue madhi nyime Bomas ma bende nigi meke ma kamoro ne ok ochan to nikech piny nyaka bed gi kwe magi gik mane koro ne onge austerity to koro neno ni nyaka koro kete mondo mi wabed gi kit gi piny man gi kwe kech sama ji nie ndara cha to bed gik makethore ng'eny so chuno ne kata ne koro wane austerity measure ko ni ka to koro wadoge piny matin omiyo emergencies nyalo wuok to kuonde mang'eni pek nitie en ni konchiel migawo mar sirkal wacho ni waduok budget mag jotich sirkal piny gik magitimo wuodhe magidhi ka gi kacha chai mimadho to wachore ni bende wuodhe moko be nitie mochuno manyaka tim ma kamoro noko chan ni nyalo bedo kamano ahinya wuodh ker gi wuodh jalup ker ka gidhi e pinje maoko e weche mag nyayo dongruok adieri kinono gi matut gin wuodhe mabeyo to kamoro ber gi ok nyaneno machiegni ma kamoro bang' higa 1-2 eka koro bergo chako neno wabro bedo kwa tuwa kalure kod wuodhe mag jalup jatend piny Kenya kanyakla kod jatend wuon mano William Ruto pacho kaindi kanyakla kod dwaro mar piny owacho mano mar kungo omenda e migepe mopogore dibede ne giwacho ni gikungo omenda to wach makamano ok timre koso nang'o nikech wadhi bedo kwa ng'iyo yore mopogore ma bende waseneno ka piny owacho ok osebedo ka tiyo kod omenda yo makara hinya kalure kod paro ma bende jopiny osebedo ka chwalo Chris Owala jalony e weche mag telo kintiere county ma Kisumo ponono ni winja penjo mabenda penjo mana FCPA Hezbon Omolo kalure kod in kaka japiny bende kaka jalony weche mag telo bende paro ni piny owacho osebedo ka kungo omenda kaka ne giwacho kana gichamo muma to kamana Sharon aparo ni mosna Hezbon aparo ni uchiemo maber na boma ma Nairobi
atemo wacho kama, aparo ni piny owacho okoso bedo katiyo kod omenda yo makare. Ibo yudo ka gitemo wacho no loch megi gwenge, kidhi safari to kunya dhi mokalo 7, to kidhi piny owacho mamalo to namba no kundi kata kiparo trip mane ji odhi Egypt higa mokalo, piny owacho nochulo omenda ni ji 298, and 298 en pesa madhagalala ahinya. Ai kendo kiduogi rango pesa madhi State House kitere pesa mak madongruok bilion 4 ok en pesa matin. Bilion 4 en pesa ma Kisumu County higa achiel weche dongruok. An mano ka odhi State House kende, nidhi madho kode chae, idhi timo go gik matindo tindo, to ok nen maber ka ilwego gik mane piny owacho ka ne osingo duondgi dire mane gi campaign ma Kenya Kwanza, to yudre no giso wuok kuom mane ne gisingo giringo oko mandara. Nikech kata kirango pesa mano ori office deputy president mar Moki treasury, en pesa kido kani 1.5 billion mane oketi higa mokalo madhi office deputy president. En pesa mang'eny ma kitemo wach dongruok Lamu County, mano pesa madhi Lamu County higa achiel mangima. Koro kirango no office achiel nyalo kawo pesa gite, tiyudo no piny owacho mamalo ma Kenya Kwanza no wuok ilaini mane giwacho. Nikech sama wuoyeni giwacho no ging'ad pesa ma wuoth ni ok gima duong' ahinya. Ang'o miyo gitemo mondo gikel migepe moko kaka kas gi gin gik ma giketo mando omayo oganda pesa dongruok. Aparo ni kane gin joma beyo adier, ta giweyo wacha pil ma kascha, to kane kotoso yalo, to yakad gi winjo adier ni gin joma dwaro ni gisave pesa mondo pesa no dhi dongruok ka gitemo wacho. But gi indication duto ma waneno no kuonde ka gitiyo gi pesa, ka gitiyo gi pesa yo makare. Nikech kata function ma gitimo ng'eny gin function mege development. Kirango fertilizer en pesa moromo giteri county budget go. Kirango wach thieth manyamrerwa, the health promoters en gir county ma kaber, to pesa no obeni tero gimiyo county teko, to gimiyo county go pesgo, to koro gi monitor ka county tiyo gi pesgo. An mane odwach okapar no gipadrio mondo girang to kane gi campaign ne gi promise jopiny ang'o. Kikira kirango budget ma sani ringo, kirango allocation moteri kuond migepe ma kuonde ma muhimu, tido ka ng'eny moloyo kuonde maromo terie pesa kaka wach somo, kaka ithindo mancho the university pod chandre malich nyaka sama wuoyeni. Pesa ma university odhi malo, ma gik man thindo mane odhi public koro dhi mani private. Erokamano ahinya. Okenge mabende lero Chris Owalo bro bedo ka lose chutho wuodhe Hesbon mabende Chris wacho ni piny owacho kata mana ka wacho ni wuodhe, nikech wang'e ni lendo mabende nogol ahinya ne jotije mag piny owacho ni wuodhe e higa achiel nego bed ni giwuotho ka gidhi e pinje mago kuom thuolo mano mar ndalo 45. To bende kiko bed ni en kata mana juma achiel moluore, to wuodhe bende kitimo jotije mag piny owacho nyaka koro gikwa omonde, nyaka gior kwayo okapuodhe. Wach wuodhe mabende wacho no ken gima duong' ahinya kaluwore kod omenda mabende osetigo do diwach yang'. Aparo ni budget mar wuoth madhi oko kata madhi e weche migepe ma otenore gi jotich sirkal ok en budget matin. Kata kamano sirkal dwaro ni obed kaka ranyisi ni ma en austerity measure. Apogora gi owala matin kowacho ni migepe wuodhe go gin gik malich ahinya. Budget madhi e weche mag wuoth madhi oko go ok tin. Obed kata mana mag parliament, obed kata mag jotich sirkal, kikawo migepe tetete mag sirkal michake donje parastatals duto ma wantiere go, sagas gi gin omenda ma koriw gi to ng'eny. To sama jowa dhi e pinje ma oko gi nyaka gimany dola ka gidhi oko. Dola ne meno ka chando makata exchange rate isani pek. Omiyo ok en gima kare ka ng'ato nyalo wacho ni mano gima tin. Kamoro gima dibed maduong' maloye ma kamoro kuwe en weche mag mibadhi. Wawito omenda mang'eny e yor mibadhi molo gimoro amora. Omiyo kata obedo ni nitiere austerity measure, kama onego wakete mijing'o ahinya
ma damed kendo jiwo sirkal en kedo gi mibadhi. Maini neno ni pok gidino rode ahinya rode mag mibadhi pok wadino maber. Kaeto nitiere achiel ariyo moko ma bende ka wang'iyo motegno taparo ni biro konyowa. To migepe aina machalo mag budget mar State House winjo ka walo wuoye. Budget mora mora mitiyogo e Kenya ka nyaka puodhe gi parliament. Omiyo pesa moket kanyo no puodhe gi parliament. Gima koro inyalo penjo to be oket omenda moromo koso ket mang'eny. Tadwa wacho ni nitiere weche maseneno ka ker wuoye. Ahinya kowuothe safar madhi pinje maoko. E weche mag financial architecture mar piny mangima. En gima duong' ahinya. Kamoro sane waywak ni uchumi wa omedo kethre. To nitie fuolo moro moa oko ma ok thurwa ka. To koro inyowa. Amerika kidhi kawuono interest rate ochopo 5%. Base tieno wuok e 1% odonjo 5%. Effect mar mano ineno kawuono. Omiyo yudo hola kata interest e pinje ngima duto yudo ka koro dhi malo. To yudo ni mage mamiyo kelo pogruok kaka piny itayo. Ni in ke japiny modhier ka Kenya kidhi kawo hola tidwa ni chula tamalo 8. To piny machielo mabende omewo ma bende kamoro monego chul mang'eny to chula tamalo 1 kata 2. To holago bende ng'ini bende piny owacho bende osemedo kwayo momedre dongo cho walaro trilion 10. Wasechopo trilion 10. So mano nyiso ni ka ok wago mbaka kaka piny mangima mondo wane ni wan gi lwasi makare ne ji te to biro bedo matek. To en mana ni koro otimore ni generation ka generation nigi meke ma opogore. Yudore ni generation masani ker mar Kenya nie atama migawo mamalo kopimore gi ker mamoko ma Afrika ka dhiro ker wetege ni weche motenore korka weche mag kaka ipogo omenda piny mangima nyaka tayo makare. Mano nyiso ni koro bende nyaka bed gi wuodhe mang'eny e pinje maoko. Omiyo mano nyalo ting'o budget mar State House malo. Mane gama temo kelo ni kamoro wanyalo ng'ien to benefit mare dhi bedo nade. Nikech mane thor wach maduong' nikech kata mana wuodhe makamago bende madwa ni wachak godo kinde ka kinde waseneno kata mana ka jatend piny jalup ne osebedo ka timo limbe pinje maoko. Gidhi mano mar sero joketi mwandu mag investors. To kata kamano japiny mantiere piny ka to ok winj wega mano kaluwore kod limbe ma bende jatend piny Kenya timo gi jalupne nikech ka gitimo bende gidhi gi delegation. Kuom ranyisi nitiere nonro kama bende notime kinde thuolo mar dweche 5 chakre dwe mar 10 higa mar 2022 nyaka dwe mar 3 mano mar higane. Mano kinde thuolo mar dweche 5 jatend piny gi jalupne pok odonjo migepe mamoko. Notiyo kod omenda makore lach maromo siling bilion 2.4. To magi mana wuodhe kende. Mago wuodhe wacho ni travel, mafuta, fuel, hospitality gi maintenance. Mago mag nyamburko mopogore. Kanya bende mang'ato piny nyalo penjo ni austerity to wuok kanye nikech nonro makamano kitimo ke compare kata mna gi telo mano mar jatend piny Kenya machon mano Uhuru Kenyatta kaluwore gi nonro makama. Ne gitiyo kod omenda matin. Wacho ni same period last year ne mana siling milion 852. To koro pogruok en niya ero gitiyo gi 2.4 ker machon notiyo gi milion 800. Wasebedo gi Africa Climate Change Summit manotimore ka. Dhano biro kata ndawe. Kero biro moa pinje maoko. Magi gik mobiro nikech wuodhe. Mana podi nikech mane en mana dweche 5 Oktoba. No, gima temo wacho en niya kaka gitiyo go omenda. Tiyo go omenda no mondo mine wabed gi chenro aina mane koro wabedo go ni. No chakore chon. Chien kuma ne chenro ne pangore ne nikech nitiere chenro moket kare. Ka chaka chiwo ranyisi mar 2. Kawuono wawacho ni wayudo thuolo mar bedo host mar Africa Cup of Nations. Nitiere wuodhe mosewuodhore kapok ma otimore manyayo magi. Nitiere wach mar climate mowacho ni nitiere pesa madhi biro Kenya ka e weche mag climate change. An atimo weche mag nonro e weche mino ni ESG reporting. Omenda mantiere kanyo e pimo ni to wagolo carbon machal nade. A lot of resources ma the global north golo sani mondo kony migawoni ma Kenya dhi bedo kayo. So omiyo benefit nyalo biro e yo mopogore. Adieri ker masani osetiyo gi pesa mang'eny e wuodhe. Ber mar wuodhegi ema adwa ni bende bawachi. Makoro ber mag wuodhegi mosechako ber mar wuodhegi emochako neno. Kawuono wawacho ni bech gik moko ma wagolo ka kwatero pinje maoko
chirni moyawnwa oko kucho gin chirni aina mage. Kawuono wacho ni bech chai kadhi oko kucho koro dwa dhi ka gimomedore. Ang'o momiyo mage timore? So nitiere gik mang'eny maling' motenore gi mano. Ne ker ni Amerika orado gi jomotelo ne kembe madongo dongo. Kiny tibiro winjo ni kambi maloso simu mar 5,000 ma digit ma smart ni pacho ka. Oko bira nitiere lwasi ma nyaka losi mamiyo mage timore. Wuodhe matimore kagi ema loso magi. Omiyo onego wang'iye e nonro matut. Ka odwa ng'e ni to wuodhegi nitie bergi koso ntiere. Kaeto jogo mantiere kaka embassies wa maoko. Iyudo ni wan gi ambassadors. Tiyudo ni attaches ma deal gi weche mag economy tin. Koro iyudo kata jothuche wa man kuonde ka. Kamoro in gi paro kata migawo maber mag dongruok ma diher ni chak piny ma oko kucho. Tiyudo ka onge yo mayot minyalo timego. To ka magi olosi, ibo yudo ni gik mang'eny wuok pacho ka kadhi oko. Omiyo aparo ni mano ok rach, omiyo wanone wayare matin mondo wane berne. Erokamano ahinya. Kendo paro ma kamano bende mintiere godo Chris Owala kintiere kaunti ma Kisumu kaluwore kod wuodhe ma bende osetimo omenda museti godo. Aparo ni gima Esbon temo wacho ok en adier nikech orito wang'eyo ni national sirkal mamalo kochopo sa wuoth to giwacho ni counties ma government onego dhi wuoth gi ji mokalo 7. And wang'eyo maber ang' matin ka giwacho ni county ma mege loch gwenge onego bedo gi ji 7 jomatin kadhi oko. Wang'eyo maber no president kodhi oko odhi gi ji matanda wuoyo. But wang'eyo maber no gik ma Hesbon temo wacho go nitie attaches, nitie embassies, nitie a fully fledged staffs in embassies waduto manyalo timo tije ma wawacho ni wadhi timo kwadhigo. Maparo no kanyo ok wanyalo justify no watiyo $2 billion dweche 5 ibayo to Hesbon adwa wacho ni kwatiyo $2 billion to pesa di mobiro in return. Then wacho ni return investment chal nade. Mara kidhi mbele tiyudo no budget Hesbon en accountant to gima ber no Public Finance Management Act okoyienwa tiyo gi pesa ma onge i budget. To iyudo ka kuonde moko iyudo ka pesa ma neno wa budget for watiyo go mokalo. Sama watiyo go mokalo ni ong'iso nang'o i Kenya mwadwa dhiye nikech nitie gima iluongo no physical discipline. Kan sirkal mamalo onge physical discipline, sirkal mamalo onge commit to goyo mibadhi. Nikech gima watemo neno en no kuonde mang'eny mancha mibadhi nitie, mibadhi go medre kendo zaidi. Koro gima awatemo wacho no oyo be nitie dongruok manyo neno nikech dongruok nyalo na bedo ka jo Kenya obedo part of development. Budget migoyo en budget ma ji duto own to wa respect nikech sama wadwa keto budget to wakalo alama man waketo gimiluongo no the budget policy statement to wang'iso ganda no oyo wan dongruok ni bor kodwa. Nikech kirango dongruok ok nyal bira no biro to kirango kata sectors marobe no kelo dongruok kata mana Nyanza waka wach mar lupo no podho, wach mar pamba no podho. Koro ka Osborn ong'e maber no austerity measures ma sirkal nego kel. Ariyo en kantie waduoko expenditure wa piny, wanyalo medo tax kantie gima nyaka wachul. But gima Hesbon be wacho ni maber nito sirkal ma Kenya Kwanza osotimo hola i bengi ma Kenya ka mokalo kaka nene uro timo higni duto mane uro bedi loch. Ang'o miyo mano timre? Nikech mano ka sirkal idhi holo johala tidhi holo bengi achiel gi sirkal, ibro mi sirkal priority nikech iluongo ni blue chips en obro chulo. To in kidhi japiny to pod in bangin kodi to. Koro emo wacho no sama sirkal holo mang'eny zaidi mohingo lama ang'o kelo i economy wa ma japiny monego be holi bengino. Erokamano ahinya. Wanyalo address hola.
Chris mana kinyalo winja e kindi thuolo mar higa achiel nyaka sani in kata mana chenro mag dongruoge mopogore opogore samoro moseneno kaluwore kod wuodhe ma osetimo mage madiwach ni osemori koso podi an pok aneno maybe higa achiel bedo matin but pok aneno gima dane no dong bayo mar deputy president kod president osonyago lemo madane malich ahinya i Kenya wasani nikech kiyudo kaka sani kata japiny ma wuoyo en gini baro korgi korgi opong cost of living oidho malo makata ji nyithindgi wekte skul ji chamo mana chiemo achiel in a day kiyudo kata Nairobi sani ng'eny ji wuotho mana gi tiendegi kadhi tich ok inyal idho fare mtoka kech fuel bende ma wacho fuel nodhi bokalo alama koro kama wantie i Kenya wani kinde kuri ga sumbi to waneno ka jotelo tiyo gu pes yo makare wayudo ka mibadhi bende kata mana i county government kata national government oga thach onge ng'ama joma nene gi mibadhi kesa giricho gi mibadhi icho we duto kata kirango the face ma government joma nigi mibadhi ema mako telo koro jo Kenya rango to oyo kama ne gima timre to kara hope nkanye ero kama na inya hezbo ni winjo kanyo ka Kristo wala ni owacho ni wuodhe pok osenyago lemo mora to osekelo mana pek ntiere pek mar ochumi hola bende piny owacho oseholo kwayo hola bende nyalo mana nyiso hezbo na ngeni nyalo nyoche mag ochumi ne tago malito piny wakawuono aparo ni weche hola go to owuoyo kuom gima ok ong'e maber nyaka ne sirikal mar William Ruto chak loch no chako loch ka gowi mar Kenya ne en trilion 8 gi wiye mochomo chiko actually no se chopo chiko sano chopo trilion 10 tiene ni trilion 1 osemede koro wacho ni hola mosehol gi ker mar Kenya oingo mane uro igni 10 uro no trilion 9 madhi trilion 9 igni 10 kech noyudo ka Kibaki noyo mana gi 1.8 trillion owewa e 9 point koro miyo okonyal wacho ni higa achiel sirikal mar William oseholo maneno ka hola mabende piny owacho osekwayo pod ni pinya ko pim gi ma chien kacha pod ni piny mar ariyo hola lure gi budget mogor budget ikale bunge ne wan gi budget mar 3.6 trillion hola nen ki golo pesa usuru mane wacho ni dhi choki hola nyalo bedo maybe trillion 1 kiriwo wan gote but gima temo wacho korka weche mag hola kanyo nitiere gimoro miluongo ni deficit tiene ni pesa misolo gi budget migoro ka usuru en 2 trillion to isolo 3 trillion tiene idhi holo 1 trillion so mane miolo ni deficit ni to deficit mar sirikal William Ruto mar budget manosomo mokwongo ni tin moloyo machien kacha mana meking'iyo medium term strategy paper mare to en ni bang' higni 5 wadhi medo duoko piny pogruok kata gap mantiere kind usuru mwasolo gi budget mwasomo mondo mi wahol pesa matin over long time to gini ochalo gima compounded nikech iyudo ni kaka sani kata ka okiolo siling 1 to bedo ni dolo wuok siling 120 to chopo 150 gowi ma waoloko omedore makato kimedo siling 1 omiyo mago te factor de gik mowachogi kore mnyawayo ni kamoro gowi no medore to ok mano kende holo ma pachoka ni malo waholo at almost 17% sani ang'o momiyo sani interest rate odhi malo ma en ma 17 ku ma sirikal kadwaro kata holo pesa ka to koro interest ni malo gima timo mano mokwongo en mawacho ni global shocks America ochoro their base lending to 5% mano affect credit the entire world mana momiyo interest mar koro holo pachoka omedore to nitie moko be mapachoka ma inyal ng'i chone wan gi price control gino ne interest rate control banks nok chaja interest kaka gidwaro ne ogol gino ne ceiling no sani koro omchiwe kalure gi kako dwaro sirikal bende nigi gombo ni mondo hol koro ing'ene ka joma nyalo holi gin mana ji 2-3 to seche moko ginyalo winjire ni sami wacho ni dwaro to onge ng'ami koro chuni ni nyaka ichor interest malo monde ka ikaw so nitiere magi state capture mani winji wacho cha
en real. Mane momiyo seche moko inyalo gombo kaka sirkal ni uta chenro wall kata 10%. To ng'ato koni ok anya mi 10%, en ema en gi mwandu. It takes a while mondo mi keth gik machalo kamagi. Omiyo weche moko nitiere ma kamoro ok dwa wach ka, to mago miyo tayo weche mag sirkal bedo matek. Weche mag dongruok, awinjo ka owalo wuoye wach pamba. Yanda an Busia. Gavana ma Busia osekawo kodhi, BT Cotton, omiyo jo Busia. Osewinjore gi Rivertex, kendo giwinjore ni guaranteed price en 250 per kilo mar cotton. Thurwa migepe wan gi jotelo. Gidwar mago. Makoro wasenya ka jotelo. Nitiere nyaka ka jotelo mapacho. Busia nigi fish banda ma jo beach management unit gi county government ne oyawne gi sirkal kendo kero yawo. Gin nyaka cold storage facility. Ogere dweche 9 mar sirkal masani. Ang'o momiyo magi onge thurwa? Weche gi nyaka wawache. To wan ka wan gi migawo mar dongruok to wan gi mang'eny ma pod nitie thurwa. Momiyo wadhi e dialogue ka. Momiyo ni kata mana mar dialogue no bende wadhi lose nikech dialogue kanyo bende piny owacho dwa tiyo gi omenda maromo siling $160,000 mane kinde thuolo mar ndalo 60 ma bende dialogue dhi nyime. Koro weche dongruoge mana kaka wacho ni pok oneno mathurwa. Wan gi thuolo ker kamoro nyalo biro thurwa juma manyien. Kopo no biro fish processing fish plant moro miloso makabonyo madhi miyo fingerlings bedo restocking Lake Victoria dhi biro en migawo monego yawo. Wan gi migepe machalo kaka mar gero feri ming'ado go nam ma Mbita kadhi Mfangano gini ma onego bedni mago bedo lony. Nitiere yore mag dongruok ma kamoro ka wang'iyo te to nyalo konyowa. Tadieri bende en makende ni kik wawach riambi ni onge ng'ikruok. Ng'ikruok nitie. Nikech sirkal ni bendo chako kama ne bet pek matin, dweche 7-8 gi wasebedo gi lweny ma wan e ndara, wagore weche mag yiero, omiyo pok wabedo gi kwe. Dongruok dwaro lwasi mar kwe. Ng'ikruok kata mana ka nitie wang'eni piny owacho osekwayo hola, to kopogre gi hola bende osuru bende osemedi. Yana gidonje tela ng'eni bende osuru mathoth bende osechoki, osekonyo kata mana jopiny e yo machalo nade. Dakika en 38 tok saa 1 nyaka rom gajuang'. Yinwa mar mondo mi okoyio matin, waduogo gi mathoth. Ahinya wang'iane na weche mag hola. Twak mar thek ma bende koro dhi nyime ma bende nosingnwa ni ok time magawa nikech wach mar austerity cha. Nang'o meni ka koro time karum mar Bomas to odhi muonyo omenda mano maromo siling $106,000. Dibed ni wache to toke kocha gik moko lokore. Medoro ote habro bedo kaka pod antiere ka gi FCPA Hezbono Molo kanyakla kod Chris Wala e county ma Kisumu. Ma e chenro makelo ni danji malie. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Angomiri. Aliye juu. Fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nage. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine nyalo. Kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane no ochako. Gino gidhi mabor. Mbak ndalo. Wuoyo go ganda mar onagi ka jiwo gi kik gibedi gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi, kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 odhiambo. Mane Ramogi TV. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere ainya Prita. To kendo gimoro amore wi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Ohand furniture okanyal nyiso ni en wala marach nikech nyaka chak tiye an gi gik manyalo kwano. Anyalo kwano project na mar gwen dala, anyalo kwano nasegedo,
anyalo kwano investments maga. KPLC tokens, Payla charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Jipange na view sasa uduogi ber mathoth. Yurtul war bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, $500,000 miloyo juma ka juma kod grand draw mar $3,000,000. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Dista 487*3#. Yier kama ondikni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondikni package mondo iyud points mabiro keti e thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na view sasa. Jipange na view sasa biro mana ywa tol kokal namba mar 070966700. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Nyakorom gajuang dakika 42 manotok sa achiel mar okinyi machiegni twak e chendo mar rupiny wadhi nyime gi twak maben machaka ahinya kaluwore kod dwaro mano mar piny owacho mar kungo omenda e sectors mopogore opogore. Okinyi makawuono ponono ni okiyaw TV mari, samoro okiyaw wang jowi, samoro kata mna mbui kineno wa achiel kachiel. Antiere ka GFCPA Hezbono Molo jalonye weche mag uchumi kanyakla kod Chris Owala achiel kachiel e kaunti ma Kisumo jalony e weche mag telo. Nwatieke ka bende wadwaro wacho weche motenre kod osuru mabende oganda mapacho kainde osebedo ka choko to karamna kamano pok gisebedo karamna ka giwinjo yot mano motenre kod dongruoge mopogore opogore. Chris Owala hakili twak ang'eni Hezbono Molo oselose mathoth ahinya nyaka luwore kod dwaro mar choko osuru kanyakla kod midhiero madibed ni piny owacho yudo mano mar chwalo omenda kaluwore mano mar chwalo dongruok kaluwore kod omenda mabende osebed kitiyo godo. Waloso na kotenre kod osuru wang'eni osuru mathoth osebed kijuogo. Erokamano Saron, adwaro kete dwanda matini wacha hola. Ing'eyo no hola kinde ka kinde ok en gima rach. Hola rach mana ka gimitiyo kode ok ochomo kuro. Iyudo ka pesa miholo soko dhi projects moko ma waluongo no gikone en budgeted corruption. En gimoro moketie pesa ma kinyalo yudo kore gatache to nikech kata gima wafault go sirkal ma Kenya Kwanza gisimo konen ka giholo to yudo soko ne giholo odo ne giywak ne gidonje sirkal ka sirkal nono to ne giholo to gine ko be recorded in that register. Nitie gima Hezbono ng'e maber no ko hola mora to nyaka obed for dongruok to nyaka obed recorded in that register. Nyichi winjo kod ita wacho no okonyal yudo kaka holago ne register mantie holago. Koro ka ohol pes to kobedo recorded onge kaka nyalo yudo tiende kitimo auditing. Nyiso ni pesa no ok okonyo oganda. Koro kata ka ji hole gichule to kochule iyo makare. And hola ne bende ema miyo osuru dhi malo. Nikech sama sirkal ni gowi to the first charge en gowi no. Ka pesa chopo to ichulo gowino yaketimo gik machielo. Koro hola non tie kaka omiyo osuru dhi malo. And kendo omiyo gik moko kata bech mafuta gi kokwa holo makare nyakwa hol mondo nyakwa choko osuru to osuru ni ne adiere mona dhi piny moro luongo ni Stockholm, Sweden. Iyudo ka chulo osuru gima ber ahinya kono nikech ikichulo osuru to make sure pi mimodho en pi ma kata president modhi tap ok en pi ma ng'ato nigo to. Koro Kenya ka yudo kada kidi chiemi imagawa to pi mimodho ok en pi morango kuro. Nito no hola ni pesi cha osuru michoko cha ok otiyo makare madimidi mi pi maber mondi modh makumi dhi bedo matuo. Kiyudo kin go osuru odogo kidhi hospital iyudo yath iyudo daktari duto ndara miringe ber okobed no wacho no osuru ni en mar shareholders. Kirango kaka da nyocha ondiki ji madhi choko osuru KRA to yudon kabila moko
ema koro odonjo kanyo kendo ema ng'eny moloyo ji Kenya duto. Koro wawaro to Kenya ni ka jowa duto wachoko osuru mondo wayud go services. To koro en osuru michoke no kabila moko ariyo achiel ema koro ichulo go msara to jomoko to kogi akoa. Koro gino kelo ng'weki nikech kwachulo osuru to onego bed ni sirikal miwa services. To koro bed wachoko osuru no en osuru machoko kuoma to kochopo service to koro en ng'ato machielo ema yudo. Koro osuru mwachoko Kenya ka tax mwa regime marwa okosobedo giluongo ni progressive. Osobedo ka ng'ama odhier ichoko osuru kuom mang'eny to okokonygi. Iyudo ka pesa michoko kuom ng'ama odhier konyo mana ng'ama omewo. For example, kikawo NHIF ma waduto ng'eny ji chulo, ng'eny ji kata ng'ama odhier. Iyudo ni kidhier to kichoko osuru ni to kidhi hospital to NHIF wacho ni inyalo na chulo ni kitanda. To kidhi civil servant ma middle class go to inyalo miye comprehensive treatment e Aga Khan. To pogruok mari kode ok duong' ahinya. Koro gini okel equity, okelo discrimination to osuru okonego bed ni konyo ng'ama piny be idho malo. Okonego bed ni sami choke omi ng'ama piny dhi piny zaidi. Koro Esbon giri kagi en jalony to kendo ni sirkal malo onego girangie yo moro ma osuru ni bedo meaningful. Japiny kochoke kogole kuome to oyudo gik ma basic needs like kidhi article 43 ma constitution rango no wach thieth onego bed noyudo malong'o. Wach ndara kata wuothe kod wuotho onego yud makare. But nitie kuonde moko ma wach osuru ni odhi bedo kata gimiluongo ni double taxation or multiple. Nikech kirango kata kama Esbon, kama Esbon ae Homa Bay, tiyudo no ki iremo go pikipiki ndara isochulo mafuta osuru to ki sirikal maloch gwenge bo tweni tol kendi ndara koro ichulo koni to kendo ichulo koni. Koro miyo ji bedo ma angry. Ng'en ng'ama kech kayo i wang' piyo. Koro gik ma Esbon wacho ni ji bedhi ndara ka gidhi ndara nikech gineno ka igi wang' to sirikal ok konygi. Koro midhiero pong'. Koro osuru michulo onego bed progressive to eko nyalo konyo. Wabroaden tax base ae wachoko osuru kuom ji mang'eny to ae ji owinj mit chulo osuru. To kwachoke to ok oduog to iyudo ka ji bed go trust in government. Aparo ni kanyelero yo makare Chris wala gino mara ni Esbon kaka jalonyo weche mag ochumi bende winjo kanyo nikech nitiere wach mar chulo osuru. Kaka sani osuru nitiere tieng' di ng'eny to osuru makama osebedo kata mana ka konyo japiny nade nikech e kinde mabende kata mana kwana wacho ni piny owacho noyudo empty coffers. Wasebedo kwa chulo osuru e kinde thuolo mar higa achiel mwakwano nyaka sani. Ber mane mabende japiny winjo nikech odiochieng' kodiochieng' wan kaka TV mar Ramogi walando osuru makama idhi duog kendo. Wach makama di wachang'o Esbon? En adieri gima ohala wacho ni usuru ber kichulo to ineno berne. Aparo ni ok wasebedo kama ber ahinya kaka piny. Usuru ji chulo. Tibo yiro ni dwe ka dwe ka Kenya ochoko osuru mang'eny. 10 bilion 100 kata gi 70 mane dwe ka dwe. To budget mar Kenya mondo mi ochul gik monego ochul e dwe oingo bilion 250 odi dwe ka dwe. Omiyo nitiere ng'ikruok dwe ka dwe pod nyaka hola bedi. Dong nitie ga lo moro miwacho ni athada kene beni dhi e chudo mage mago makotenre kod economics. So mano nego bedi lakini kama wachope ni mondo mi wakonyre yor usuru en ni nyaka wabed gi a fiscal strategy paper ma konyo waneno ni budget kwa loso to waloso yo makare. Waneni kama wakete omenda mang'eny obed kuonde makonyo jopiny to maduong' moloyo waneni hola obed matin. Tiene ni nyaka wagol mibadhi e yor kaka watiyo gi pesa. Wacho ni kanyo pod nitie ng'ikruok ma ka warieyo to wabo bedo gi nafu. Japiny biro konyore. Weche aina mowacho mag usuru ni sani wan gi stima ka. Stima mitiyogo kae kata ma wan gi studio ka oa ka Kenya Power.
to ng'iewe kuom ji mopogore opogore. Ibo yudo ni KenGen ouse ne Kenya Power siling 6. Tibo yudo ni Independent Power Producer ma en ng'at moro nono momi contract mar kelo stima ouse siling 120. Kae to Kenya Power riwogi to koro bro uso go siling 26. Ineno ka koro tiende ni KenGen tiyo matek to konyo jomoko nono mondo mi gito giyudo pesa to kato japiny chulo. So nitiere kuonde mwanyalo bede gi lokruok. But kopogore gi mano, wach moro ma bro konyo piny Kenya maduong' moloyo. En ni weche machalo kaka gowi ma Kenya ka bende nyaka ng'eyo makare. Yo mwatimogo accounting e Kenya ka nyaka waloki. Nyocha nyicha ne committee ma dialogue gi jolony magwa mag accountants. Nowacho ni Kenya nyaka dhie gimilo ni accrual accounting. Pesa kotigo to nego beni kata ng'iewo gari to bang' higni 5 nitie rekod mar gari ni kendo owuok e report, financial report higa ka higa. Dongire to ga auditor general mano janeno buge mar mondo mikoro bio non to mi badi to go tacha dier. Watimo gimoro ni cash accounting. Gino rache mogik. Piny mangima oseweye. Cash accounting tene kaka indiko report mar kaka ng'iewo chak e kaka indiko report kaka ng'iewo mtoka. Kidwa ng'eyo ni mtokni adima nitiere sirkal, timanyo mana list molosi ma higa ka higa nyalo lokore. Onge gimoro ilo ni double entry miket ka tiket ka kaka itime kembe mamoko ma private. Pinje molony timo mano. Mane gima osero sirkal mondo dhiye mondo mi accountability for public resources obed counties, obed national government departments, obed kamano. Kwa timo mano to gik moywago kaka debt register ma ok ong'eni gowi ma Kenya chal nade. Kuonde moko nitie gowi ma kia ka negi moko dinang'o. Gidhi kanye otim nade. Kata mana counties mineno pending bills. Kipenjo ni higa ni miya pending bills ma 2021. Tiyudo ka list bor. Kibire ma 2022 tiyudo ka moro list ni koro kendo chako nyuol to moko ogol to moko riw. Koro adieri mare onge. E gini miyo ni pending bill. Kama sirkal tiye maber, gik ma kamago onge. Omiyo nyaka wadar e yo mwatiyogo accounting mar pesa sirkal. But kopogore gi mano, aparo ni weche moko motenore korka migawo ma thieth kaka ranyisi mano chiwo pinje maoko bedo mayot ka migawo ma sirkal mora mora otimo tije yo mowinjore. Nitie counties ma kidhie to thieth ber. Achiel en Makueni. Kituo tinyalo dhi kacha mathiedhi. Nikech governor mane kanyo noketo chenro makare. Nitie counties moko ma kidhie tiyudo ka nitiere migepe maringo maber. Koro gima nyaka watim ni wapuonjre. To adieri makende bende higni 10 koro gachiel mar devolution. E counties wa 47 gi te. Ni mosetimo report maber mar kaka otigo omenda e higni 10 gi. Tiene wasendik report 1,000 kia gi 50. Te repodego 4 kende maler. Nyaka wapenjane to ma penya machalo nade. Adier. 4 kende e repode 1,050. 4 maler. Nikech kata mana nonro mar auditor general bende naneno kata mana governors manowuok e kombe bende naneno kata mana gope ma bende nagiweyo chiegni bilion 20. Gin gope mang'eny. To gin gope mowe ma be samoro ng'e kore gatache tek. Sama gidwa chulo gowi tiloso list to ndik ni wadhi chulo molo. To idhi ir control of budget to puodhi ni dhi chulo molo. Kiduogo tichulo tieno. Oruche chaki tingo nyingo mole chaki dogo control of budget. Mage gik badwa nwa gol e kaka watiyo gomenda mar piny. To wabro bedo gi nafu kaka jo piny. To gima duong' moloyo. Ja piny chulo suru. Kendo chulo kaka dwarore. En ratiche ni mondo timne service makare. To mondo mi matimre nitie gik manyaka watime yo makare. Ne wawacho ni wan gi mafuta Turkana. Igni moko madhi 10 mokalo. Mano mi wachako donje hola moko mang'eny ni wan gi mo. Ng'ama wuwe wach mafuta ma Turkana onge. To ng'eni mar mafuta ma Turkana ndo bende ber. Aparo ni mano bende nitie kata na mabiro. Mondo ma bende wantiere godo kaka wanyalo tiyo kodgi mar mondo mi oganda yud wega. Kuom ranyisi kata na Hezbon injalo nyiweche mag ochumi. Ng'e maber kata na ni crude oil minyiew ka wuok e pinje maoko ma bende piny Kenya wanyiew. Nengo gi sani ogonyore nang'o mendi modhi ma pacho ka pod nengo gi pod ohidho. Turkana kanyo bende nyalo yudo kata na crude oil to ausi odhi ochungnwa go okelnwa go e pacho ka. Gi sani to crude oil beche ne beto ting'ore malo nikech timbe moko mag pinje miluongo ni OPEC countries. Nitie sama giwacho ni koro production waduoko piny. Mo mwagole oil wells koro dok piny. Sama mo odok piny teni bei nyaka idh malo. So mano kamoro bedo mateknwa kaka jo Kenya mondo mi wadilo. To bende mono yo use $. To dola sani bende dola be ni malo. Koro tene kati kele ka.
ing'eni kane mocha pod wang'iewe gi 120 to ne wanyalo wacho ni siling 30 inyalo golo e bech mafuta cha wach modino bende twako mara nyalo bedo mare koro mane momiyo samwa ng'iyo ng'ikruok mantiere go kata mane kor kit dak ma wan go cost of living odhi malo nitiere gik mamiyo ma odhi gik moko to ten mano osuru no nikech kata mana lita achiel mar mosani kata mana kano Sharon ng'awa nyiewo piny owacho ka osuru e wi lita achiel mar petrol mane nengo mar siling 79 pesa go dhi kanye koka mano ang'eni wach osuru no wanyalo dage nyaka machatong'a sa nyalo ng'adowa kata mana ka adani walose wach machielo mabende piny owacho sibedo ka yudo godo seyo ahinya mar tiyo gi omenda kinde mabende twak mar thik dhi nyime ka romo mar Bomas of Kenya wach ntiere twak mabende ka ondalo 60 omenda osuru ma an Sharon ng'awgi in nyakwaro mgajwang gi Esbon gi Kristo wala mantiere godo ka dika omenda maromo siling $106,000 nyakwaro mgajwang mana kanyalo mana nyisi par network ma kamano ntiere coaches mano ichungwa kanyakla kod Kalonzo Musyoka odiochieng' ka gibede twak mar thikno gika allowance mano mar siling 50,000 ng'ato ka ng'ato jokanyo mamoko 8 nikech kamitima kamano ting'o ji 10 5 mawuok e kweth mar Kenya Kwanza 5 mawuok e kweth mano mar Azimio odiochieng' Kalonzo kawo 50 kanya 50,000 ichungwa kawo 50,000 members jokanyo mamoko 8 kila ng'ato kawo 40,000 mago kigoyo nyaka kwan mag documents mag idwago chapa contingency fund bidhi nyiso Wise Bond contingency fund giketo tenge omenda maromo siling 9.7 duto te kiriwo dhi mana biro siling 106,000 nikech parni nitiere retreat mane bende gidhi Mombasa gi Naivasha mar loso report makare mar mondo bi oka gichwali od bura maduong' ma pachoka retreat ma Mombasa dhi kawo siling 9.3 mana Naivasha tema koro dhi kawo makore lach 20.3 owala winjo na pachi to parni tok maka na chako na nitiere dwaro mar mondo mekik time magawa wach chai cha nogol to Bomas of Kenya ng'oma koro timore manyiso ni dino time magawa kata na omenda ni dina koro medre anya na pachi kaluore kod okang' makamano kapok ka oyo matin kamano Sharon aparano wach mar Bomas ni mako jo Kenya but anene kama jomani ipayroll ka ichungwa giri MPs Rwanda giri okonego giyud additional allowance nikech gibiro kanyo gumtok sirikal gibiro kanyo drivers michulo ni ji kantie ji moko ma okni sirikal maktim sirikal to gin allowance no oken kit gikawo time gi nitie kinyalo migi gimoro but nitie pes moko manyaka ti nikech sama ji dhi i process of machal kama nitie joma ibedo hired ma offer their services mabe ok wanyal kawo for granted en nanano jokenyo all but seche moko ma cost gi onego duok piny but chutho to cost to nyaka ketie nikech onge gima nyalo timre ka onge expenditure mano ta adier makende en expenditure man timre no wanyarango to be en realistic be en pesa moro ma adier kineno en gu transparency en gu value nitie gima iluongo ni value for money ma duto chuth kata kitimo dong kata kina wuoyo kata kama wuoye kata mana e studio kama nitie ni kan tise moko nyaka chai mad moko ke en kada no so bet for moko energy level nyaka dok piny but gimonego warang to but value no be kochulo ichungwa 50 to en majority leader to en nyaka MP to the same day no otiyo gumtok sirkal kore en double payment go emonego gol kuro to warang no jika kantie support staff mobedo hired rate mane michulo gi to so do obe realistic ko kwan ende man chudo no rach onego warang to be gimichulo no nitie value for money ana kech kiranga $100,000 sana billions nitie kuonde ma billions lalie in a day ma ka $100,000 nyalo miyo wabed gu peace and miyo wabed gu harmonized government and aonge kode gwacha ahinya nikech nitie kata kirango state house kama awatimo wuoyeno kirango counties wa kanyoro yudo kata nkara siya kende
86 million olala igine i suspense account and no one is talking about it. Kora I feel no can give tiyo yo makare mwanyalo watch for mark okuketi mibade to kelo value mande ko husband temo ajo chien kile cha ne onyalo kelo matunda then warangu nanto an appropriate payment ngato ko chul twice kotimo service ka jo mani position mege parliament go gin okonego chul gi again but can't pay ngamo offer services to services no en reasonable cost to ko chule to ken gima racha en ero kama na inyam ngade mana gikanye hezmo na ngeni himbe ni diher chiwo paro kotende kod okang makama yino mar mondo ko yo mar ariyo mana matin wadogi mathoth donge nya korom ga jonki kidhi mabor bende ote magi benda duogo godo kore okanga ma bende kor waduoge ne Kitume mowa kelonu otenore en dhadho magi kawa kiko gi makare yud thumbe miero mapacho ka kod pinje maoko yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien Ramogi wote koda mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6 kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mofwes reggae, ja, Rastafari. Always listen. Tuafi jothumbe nyakora magonyo kumora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila tumige kare. Kama nene edition. Benga kaluka Picha beach nyakora magonyo sukus kamwati memana kama. Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Weekend wuok tich ariyo tich adek tich ang'wen tich abich saa 10 gi dakika 15 nyaka saa 12 warom. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere ahinya Prita. To kendo gimoro amora e wiyi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. Jipange na view sasa uduogi ber mathoth yurthuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende wan kod 100,000 miloyo pile ka pile $500,000 miloyo juma ka juma kod grand draw mar $3 mondo ibed jaloch gima itimo yot mokalo Dista 487*3# yier kama ondikni jipange na view sasa bang'e yier kama ondikni package mondo iyud points mabiro keti e thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro jipange ushindi na view sasa. Jipange na view sasa biro na ywa tol kokal namba mar 07096670000. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Nyakorom ga juang machiegni kende okang machielo nwatieke kanyo ka bende nwalose wach mar twak mar thek ma bende gisani biro bedo ka muonyo omenda maromo siling $106,000 Hezbon kaka jalonya e weche mag osura winya na pacho kuongo monde mana kaluore kaka pesa gi dhitiyo ahinya nyama no mako wanga weri kata mna giwacho retreat contingency fund aparo ni wach dialogue ni en gi budget ma kamoro no los mapiyo piyo
to en budget ma kipenja to en ketho mwandu jopiny. Onge tiende mondo mi pesa jopiny utigo yo mitiyogo ni wane dialogue. Mokwongo en adieri ni koko to ne nitie pacho. But koko no ne nitiere nikech okwero luwo chik. Ka owachi ni ji odhi e yiero, oyieri governor, oyieri MP, oyieri MCA, mi isedhi chamo muma, ng'amo yombo bodhi e kot, ma kot odhi oyombo, oloyo. Ma owachi ni koro oloyi. Bang' dweche adek, wachak wachiero weche moko, kendo koro waketogo piny maliet ma piny. En bad manners. Ma ok onego bed ni wabedogo kaka jopiny. Gimba nyalo yiego e weche mag chike madhi nyime kata weche miwachego en ni chike ber nitie, yiero kotim ng'amoyo lo orit machielo. Gimoro ni winner takes it all jok dwarno. Winner takes it all nyalo beno rache national. To e county to ng'amo yombo cha dongo bendo kawete. Nitie counties moriemb nyaka jomoko ne support jomoko nono. Nitiere kata mathutwa. Abro nyisi ranyisi. Nitie joma ng'e moseriembi kata Homa Bay County oriembi nikech no gi support sirikal masani. Which is very unfair. To ka ng'ato oseyombo miye uru thuolo mondo ti. Ka ok oti maber bang' higni 5 gole uru oko. To ng'ato ok nyal chako tich to bang' dwe achiel dweche ariyo to en lweny pile pile. Dhano moko mach kato kiny to wacho ni uchumi rach. Kinde mag pur mano ne puro ka ne wane ng'anyo te. Sani wacho ni bech oduma bech ngima tek. To kidhie ng'ama uso kahawa kawuono ng'aja chai cha to wacho no morgi bonus mano yudo. Kidhie ng'ama puro Kitale omorgi oduma mano kae. Idhi chiwnegi bonus kendo maber. Kidhi japur oduma cha omor ni goro sani bech odok piny. Mano e gima biro kelo lokruok thurwa ka. Omiyo sama yiero rumo jogo moyombi orit yiero machielo. Ka nitie ng'iko mane makoro kelo waka. To nikech wan gi bunge michulo ji msara. Nitie leader of minority. Tije nang'o ka weche moko matek magiparo nego yal ok ginya yal e bunge kucho. Omiyo chunya ma iye to wachn dialogue to konego bedi. En mana ni onego walokre kaka dhano. Gimoro nyalo beni ok berni oloyi to kamoro koloyi yo makare dhi e doho. Santo koro osebedo kendo osebedo koro entie omenda makore lach. Odhi muonyo omenda to kamoro kosemuonyo omenda to kodhi mbele kucho kendo chako kelo ywaruok moko nitie manya inyalo losi. To giko ne mondo ang' iduoke ni dwa duoke dialogue jo gine referendum jo Kenya manyango kura. To kopogore gi mano modong' idhi tim mane bunge. Kech dialogue no en referendum en pesa mang'eny. Moko apani jo Kenya gi kaka piny tekni wanyalo kawo pesa nwachomogo referendum. Kato nwadhi e campaign nwawacho ni jomoko pingo jomoko ok pingi referendum be biro mana pogo ji kendo. Omiyo higni 5 gi jomose yiero ti. Oyieri kaka governor ti higni 5. Oyieri kaka ker ti higni 5. To ka nitiere kama ng'ikruok nitie chik kaka yiero andahero nyiso jowa an e riwruok miluongo mar accountants miluongo ni ESPAC. Wan watimo yiero online. Ikaka gine simbi ka tigo yiero ng'ama idwaro to kitieke ni to dakika orumo saa 3 to saa 3 dakika 1 iseng'i ng'ama yombo to bang' mano to watimo audit mar system no. In fact jogo nego biwa puonji kaka itimo yiero. Yiero maonge ng'anyo kata ywak kata chiel. Samo pok ochake oyawe jo nonro biro timo nono be en kare be system ni kare nitie kako nyalo bedo hak. Samoro nyalo wacho ni mago gin mag jokanyo matin. Kuom ranyisi kata mana jokanyo mag ESPAC kun ji adi ki compare gi oganda maluto ombulu. System en system 135 ok watin wang'eny. 135 to wago kura kendo waya maro cha to waya onda thuolo mang'eny. Dhi nyaya within a day system you upgrade. Pinje mamoko India duong' moingo Kenya. Nyade karibu kema 50. To India go kura bang' dala ariyo to gisetieko wachno. Kendo onge ng'anyo madhitie. To India is a continent. Dwaro gi Africa. Over 1 billion people. To go kura online. Kendo gigo kura maler. America go kura kamano. So wambe wanyalo dhi a digital way kato yiero wabe bedo machip. Kato bedo gima can be audited ma ok nyaka dhi e court kelando ni timo audit. Omenda mag nyiewo tese kato omenda makore dhi ng'iewo go kalatas, omenda makore miyo ji 50,000 to gima late ni kamina ne chulo gi 50,000 no. Joma nie committees kaka opia wandae gi ichungo. Wadi chulo. Pod gidok bunge kucho bidong pod gidok gitia. Koro ang'o momiyo waketho saka. Tun kaka jolony ezbon gi paro maliw ma bende untiere godo gi dak osetolo ne piny owacho mar mondo mi wane kaka wanyalo bugo karamna sectors mamoko. Gige wachwalo pile en mane winjo wach jolony tek. Ing'ene ja siasa gintie maging'eyo. Kata mane weche mag ushuru gi. Nitie gimoro ni iluongo ni tax policy.
waonge tax policy kaka Kenya sani ene bunge akwayo bunge mondo kadh mano weche mowacho mag tax gi kise kalo tax policy koro ing'eyo kuonde moko ma okenge ma ok uchope kaka piny kato gik moko ma hinyo jopiny gi koro weyo koro kar nyono japiny mafuta ahinya motiyogo ni kamoro gik machalo kaka housing ute ma landlords nego puro ute mineno Nairobi gi tetete kaka neno gi kata ipane kichoko atamala par ute ma ji choke rent gi Kenya mangima usuru nya choko marom nade mapping mar properties ang'o miyo KRA pok otimo mano. Those are some of the things ma sirikal nyalo choke pesa kato pesa be kisechoke sirikal ti kode maber mondo mi bira kaka jo ohala na chulo osuru tadwa chulo osuru adieri to kasemo gazet kama taneno pesa kaka pesa tiyo kisechole aonge chuny mar solo osuru omiyo mondo wadog wakonyre wadog gima ne Kibaki owachonwa lipa ushuru ni kujitegemea chulo osuru ni bedhi mi jitegemea koso omiyo pod idwa tegemea joma kanda mathoth neno ni kelo negi tiyo hinyruok kata magi tiyo wacho kod ni omenda makare sirikal okawa salary kata sara magi yudo to wenegi osuru nikech osuru michoko to koro ng'eny awinjo na pachi Chris Owala nikech aneno ka sadhi in wach mar omenda ma koro itiyo godo ma koro lach kar contingency par ni ok nyisowa omenda ma koro ket kaka iwacho ni nikech contingency dong en mana masira mapoya apa ni contingency ni to kete 9 million mang'eny mar ok ber gi bura mabedo jumbe 3 to gitieko contingency ni 1 million idwa timo fine inyalo bedo kode to ng'eno nyalo bedo kanyo makoro umanyo yo mondo utigo kode maka moro doko ti kode nikech mani wach contingency ber but onego bed atamalo moro matin ok inyal keto contingency ka budget en 106 million to contingency en 9 million tieni contingency almost 10%. To koro ni wacho mana to gola copies publication chapo mano chapa mana iluongo ni 1,000 iwacho ni unit ka unit biro bedo kaka siling 15,000 manyiso ni chapa mago mag copies 1,000 nyaka ronga jong biro bedo kaka million 15. Nitiere moro ni document translation makani gida translate document mane gi siling million 16. Wala mane momiyo gige tetete king'iyo bei magiketo gi gogo nyisi ni jowa gi ok odich gi gik magibedo ne giwacho erokamana nya Chris wala winjo na pachi kotendo gi mano aparano gima Hezbon wacho non kare gima Hezbon nyaka oler matut kaka an accountant the provision of a contingency budgeting nowadays okay gima advisable because contingency no nyaka bed what are you trying to Jacobedi specification moro koro any ango moro ma jiso bedo ka chiemogo I contingency ka iketo pesa moro koro iwacho ndong ne ni contingency koro you have discretion kakido tiyo kode ma nowadays aparno okobedo encouraged ahinya koro in a way ma chiemo an adwa wacho budget ni duto pesa must be spent but pesa madhi spend ni en okalo alama nikech gibe gineno kaka jo Kenya kwelo gineno kaka migepe mako kwelo koro gineno gik sirkal gimon kama jo sirkal wacho no sirkal to kadhi duka nyiewo kadwa di procure ng'ato an ka Chris Owala no print na document abodhi negotiate kode tabro chule kata mana gimichula 15 no abro chule kata siling 3,000 to gimoron kanen gir sirkal ai gitimo gimilongo no padding gitimo budget to kangen ngane ma supply to ngane no ko supply tabe adi yode toke kucha koro kada joma chulo gi kada joma be recruited gi mane gima timre kata mana kos maneno mang'eny gidini individuals ma duogo kawo gichien koro the problem we face kata mana National Dialogue Conference budget ni en giwulo ngon budget corruption to gimado wacho no osiepa ma Hezbon no wacho maber no dit itimo kagiso timo election mar ISPAC but ang matimo mono wa also timo audit mar ABC ma azimio kata ka gin gima kosa yes to gisobedo ka demand no audit ni system ni be otim but wang'eyo very well no so kata kwa wacho ne jogo yombo to kako kontie to onge dongruok matimre waneno kaka ji Kenya lose economy wa lose mang'eny koro ka ntie way ma pod nyalo wuoyo au kane makosa but gima nyakwa ranga eno nyakwa strengthen our electoral laws
nyakwa build confidence in those institutions so that gimo wuok nyakwa trust. But gigi chakre also at party levels, party nominations. We trust the party nominations, we reduce koko. Koro kwa chupo that level mar general election. Wedo ka koro ji so build trust and confidence in the process. But ka process ni podi at lower level ukelo koko. To budo kelo koko nyaka chien. But we okwadwa situation morono. The reality is no Kenyan election. Onge election mapokwadhi endara as your Kenyan. System maromar election. Kata kama the winner take it all ni. If we didn't have devolution today, pinje maluonya na dukoro adi sandre zaidi. Kichkido keja look kerwacho ni serikal ni ma shareholder. To kina shareholder to gimiude onge. Koro such like talks miyo jo Kenya wacho no oyo karawadhi adhi ndara nikech jogi sowewa. Koro miyo ka ndara ai ndara no bende kidhi yudo ka jo olalo ngimagi mang'eny. Police no show government no nyiso jo Kenya ni jogi gin josikgi. Koro ginego gi mang'eny zaidi. An gi kilego miyo ji bedo gi resolve moro against sirikal. Koro kata gima beyo nyaka advise government kata whichever government wants the power. Kik gi treat oganda moro the way they treated jo Kisumo kata jo Luo kagidhi ng'anyo. Ng'anyo ni chik ka atie kata kidwa kwe to kwe ginego ji irumbi mane ginege jo Kisumo no. To ka waduogi wacho audit and tax nyaka bed in a way momiyo ji yudo need bedo confidence gimiyo yudo suru. Jo piny wayuak kata kidhi chako M-Pesa matin kata mana Kisumo ka okinyal chake nikech king'ama wa school kawuono to yudo capital matin okinyal chako ohala nikech taxation man kanyo miyo handino podho. Koro kada ng'ato dwa chako mana cyber matin to yudo ka jo county government osuru keto tweta. Koro nyakwaran gi kaka wanyalo introduce tax holiday ijo mawuok piny kaka yarowere mondo ka gichako business to business gino ok tho the first erokamano inya Kristo wala aneno ka san nyalo ng'adowa matin erokamano inya kendo mosa inya kuom ng'adi ang'eni nitiere mathoth anyalo mna luongo kendo kinde machielo mar mondo mi walose nikech bende pok walose weche ma bende piny owacho masani sirikal Kenya Kwanza biro godo ma bende moko notim kata mana sirikal mokalo kuom ranyisi nyalo pata kata mana paro huduma namba nomuonyo omenda maromo siling bilion 10 sani piny owacho chieng' tarik 29 onego bed ni yango cards moko ni maisha biro bedo katiyo kod siling bilion 1 gima moko kata mna ponono ni wadhi e referendum omenda mebi ibiti godo ponono ni twak mag theko kodhi yo makare pod biro mana muonyo omenda asom ote awinj pachu ote magumugi kidonge asoma nena ote mabele japinyo osebedo ka oro bang'e to koro walor twak makama brother kuku George Martin Licho Hinga Migori County wacho ni Sharon en adier ananeno ni sirikal osetiyo gi pesa e yore mok kon jopiny iwacho ni kuom ranyisi ere kaka jopiny tho gi kech to sirikal nyiew tear gas kendo ketho ngima innocent Kenyans mano paro mochiw kanyo penjo mar ariyo wacho ni penj na jolony go ni to ang'o ma jatend piny Kenya manye pinje maoko maker manyocho wuok ne ok manynwa kose pok gilwaro muma piny mondo ngima ogonyre paro mochiw kanyo gi brother Kuku George ote machielo man Chris Harold iwacho ni okaneno na chal magi bende girito higa mar 2027 iwacho ni yore richo kata maintenance otamogi iwacho ni osiptende midhiero medre kar mondo geng'gi sekta mar somo bende wacho ni owuoyore help bende wacho kanyo ni yudo lweny iwacho ni otek lakini ngeme maduong' ote machielo en mar Salfri Ongadi iwacho ni jogi ketho omenda mag county alafu onge nonro mitimo maler iyudo ni jotelo mag county kamibadhi omako to kotergi doho to gigolo hongo then iweyogi be useneno ka jogi otwe jela en mar wanyonge iwacho ni Kenya onge justice aparo na som ote mogik mano mar Makajumo Junior iwacho ni sirikal tiyo kod omenda magigolo kure to nyaka ne gichak tich gisiko mana ni pesa onge eruru kama na ahinya aparo ni chenro makama ne bendi wakete mbako romo mondo watwage makare abeto mami wacho ni Sharon Tend Ruto onego ket ji e ler gin gi mibadhi mang'eny paro mopogore paro ng'eny en mana ni ok wanyal kawo gi saya mong'adowa nikech Kristo wala in mana ng'adi wacho ni mogik gi ote mabende japiny osebedo ka oro e bwo nyiriri 30 nikech sa oserumo erokamano Sharon aparo
serikal ma malo ma Kenya Kwanza okoso tiyo maber. Ne giwacho ni ka gitimo ka giketo muma piny tie gima gitimo to jo Kenya kaka gimwaneno ka osuru mohinyogi ging'ado ginyono ng'utgi ka George Floyd manonyon ng'ute American Life Matters cha. Koro jo Kenya kendgi to gisiko indege, gisiko billions of shillings, giloko ngimagi to jopiny to ngimagi sandre. Akwayo giwuog oko gikony jo Kenya, nyithindo madhi school modhier oyud help mondo join university. The system magikelo masani ok bi konyo jo Kenya nyagera ngima tut mondo wasomo obed kare. Erokamano nya Chris Owala. Hezbon wachni mogik bende nyalo mana react winje gima jopiny bende wacho kanyo. Erokamano nya Sharon, aparo ni watwak maber, jopiny bende wacho pachgi. Adwa mana jiwo jothurwa ni wabeduru joma hero kwe. Piny ok dongre kama koko nitie. Wasebedo gi achiel mar koko. Mbele ka watemo keturu kwe. Serikal pok obedo gi thuolo mang'eny. Kata miyo kikendo nitie thuolo mokao kata kama ne kada nyathi. Serikal William ni bende dwaro thuolo mondo mi o deliver gima no promise jo Kenya. So aparo ni wamigi thuolo, wabeduru gi geno, to maduong' moloyo en ni wamed riwore kaka oganda, paro nyalo gwenyore. To gwenyruok e paro ok en sigu, omiyo waneni serikal mamalo gi mapiny otine jo piny te. Kech serikal wan go 47 kato gi mar national. Giduto nyaka gitine jo Kenya. Omiyo ageno kaka jaluo ahinya ni serikal mar kaunti ma Homa Bay, ma Kisumu, ma Siaya, Migori otie migawo ma ginyalo timo. Mar William bende kamo nyalo oti mondo mi okel dongruok thurwa. Ageno ni kobiro juma manyien wabor wake maber, nitiere migawo mag dongruok, yore mibiyawo Homa Bay, wan gi Diedo Road, wan gi Moro Mbita, wan gi Paya Makono, wan gi weche fish makabonyo, wan gi migepe mang'eny mag dongruok nyaka Masiaya nyaka Osieko Beach kod Gideon Ochanda. Warwakuru ker, wang'eni serikal mamwalo to mar ODM. To ma national to en mar Kenya Kwanza. Giduto kwa tiyo kanyakla. To dongruok ema ji te dwaro. Loch imanyo nikech dongruok. Kikwa bed ni loch wariembo. Sani koth chako chwe, iyudo ni yore waricho nikech nwawango. Next time kwa ng'anyo kikwa keth wechewa. Lam awacho lam. Lam wano wango mamano tok ber. To kata kamano ng'anyo en ratiro kaka Owalo wacho, to watime yo moro ma okel violence. Police bende otigi force ma reasonable ma oginje. Aparo ni mago gik mabeyo duto. Aparo ni mano paro maliw mabende watieko godo. Aneno ka Moses Oguori wacho no kadhi ni note mari anene yawa kendo adwa some. Iwacho ni the pain we have as electorate cannot be compared. Hero kama na nyakum utimari. Katika mano nyakwara mgajuang dakika ni 23 tok saa 2. An madawe ugo. Kikwa sasa pinyo wacho. Wasenya ka sirikande mag gwenge. Ginto gitiyo kod omenda e yo machalo nade. Nikichikata mna kopogre gi omenda usuru. Mawan kaka oganda mapacho kainde wachoko ne pinyo wacho. Sirikande mag gwenge bende gintiere gi own source of revenue. Kipak kacha to juogi. Omenda ni itiyo gode yo machalo nade. Mar kelo ni dongruok e county. Zaparo ni kine mabende waseo jatend piny jalupne kata mna jotend migepe mopogore governors magwa jod bura magwa un bende watema nena wa yua socks malo mar mondo mi oganda mosebedo ka gonu kura kinde ka kinde oyud ber mano mar luto ombulu mabende na giketo ugodo e telo. Koka mano gikanyo bende makelo wa igiko mar twak mabiro ene chenro mar pogore pok mabende natime county ma Mombasa e kar dak moro mong'ere kaka Mtwapa. Wawinya nina pok makamana en marango. Kete mane TV Ramogi ka chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Mana taye chenro ni nyinga en Sharon Ong'ao. Orichur masani.